Kora kapolwane mag motendre gi weche mag somo ni thoth sikunde mag primar mag piny owacho yangore ni nyaka sani pod onge kod ikruok madwarore ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 6 ma oketie junior secondary ma ok opogore koda ka jonyuol man kod jopuonjre gi ma bende ywak ni gikia kama gidhi chomo. Judith Omondi nolosonwa ripod ni kendo onyiso kaka ikruok e sikunde chalo gi thuoloni. Ndalo dong mana 20 to jopuonjre mag junior secondary chako sombgi ayanga e grade mar 7. Penjo en ni bende skunde mag piny owacho oseketo ikruok makare mar chwalo somo makamane nyithindogi. Odiochieng' ma kawuono watimo limbe nyaka e skul primar ma Olympic mantie kar chung' od bura ma Kibra mondo mi wane ni to ikruok ma nyaka sani giseketo gin mage. Ma en achiel kuom skunde ma owinjoruok jopuonjre mag junior secondary. Jopuonjre ma owinjo tim somo ma ok tin ne 13 kuma oriwo kodaka mag lwedo, mag nonro ma itime laboratories, kaachiel kod mago mag kompyuta. E skul ni ma Olympic, gima nitie nyaka sani en klas man nono, ma nyaka sani pod olor dhoge, manyiso ni onge ikruok mathoth ma osetimie iye. Watwa kod jalup japuonj maduong' maka, mageno mare nyaka sani, en limbe magigeno koa kuom migawo mar somo. Ne warito gini ginyalo biro kata kawuono, kamano to kata kiny, e thuolo ma gibiro no, to koro wabro winjo mang'eny nikech kanyo ema koro wabro ng'eyo ni to gin gipango kodwa nang'o, to wan bende dwa penjgi ni to kuonde mwareme to gidhi timo nang'o. Ikruok malong'o to onge. Amanyalo wacho no seket malong'o ma wanyalo wacho ni nitie guidelines mosechiw ni mage madhi tiyo in transition. Paro nitie mondo mi piny owacho olalre kod jopuonje mag primar ni mar gine magi nyalo bedo geno ne jopuonjre go. Piny owacho nosingo chwalo japuonj achiel e skul ka skul mar junior secondary. En adieri ni japuonj achiel ok nyal puonjo kuonde go te. Areas go ng'eny 12, 13 ng'eny. Kata e primary kama iwacho ni japuonj is a jack of all trade, a master of none. Ogipuonj ga subjects go gite ni japuonj achiel puonjo subjects go te. TSC onego kaw advantage mondo giti gi jopuonj manitie. Nyaka sani gi jumbe 2 kende kata mana ranyisi mar laboratory, workshop kod ute mag kompyuta pod ok onene skunde mag piny owacho. Wan gi rooms moko pod dhi bedo nono, mago wanyalo timo tiyo godo ka koro iketo chenro maber mar yudo workshop to gi rooms mamoko mwabro dwarore e skul machalo kamano. Ka rooms nitie to gi provide gik madwarore mondo koro room no beda workshop. There was a project mane serikal ni godo mar laptop. Ka dipo ni laptops go nitie to laptops go ti godo e computer. Kata mana jonyuol bende pod nie mudho. Telo ni ji obagni te. Chakre nyathi nyaka janyuol nyaka sirikal. Udong'isi kana ni onegi man sing 1,000. Ikori ga 1,000 nino. Ke ma poko miyi ni dwa chulo pesa ni dwa ikang. I fail to understand ni to aseyiero nyaka sikul ma nyathina dhiye. Kasto ichake idwoge irucho gino koni koro nyathina dok e sikul manosomecha. Gino inya kendo miya mental torture ma ok ang'eyo ni to adwa dhi chako nang'o. Jatatije bad migawo mochung' ne chano chenro mag somo KICD mano Charles Ong'ondo nokoni buge mag jo grade mar 7 oseikore kendo ibiro chak chwal gi e skunde duto mag piny owacho ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV.